Kaunti ma Kakamega higa mar 2012 nyaka higa mar 2016 inyal yawne gi bura mar mibadhi kaponi gichiwo ler kaka omenda mag gedo notiyo. Kaluwore kod jalup jakom komiti mar od bura manotiyo tijo omenda e ute bura Getud Mbeyu owacho ni gedo mar apis maginono ne otime higa mar 2008 ka wach notim marach mokalo to ne otigi milion 82 mar gere. Oyango mae tok limo chenro mar CDF Lurambi kod Mumias East kosingo ni joma notiyo marach kod omenda jopiny ibiro kawnegi okang'. Tunaenda kufuatilizia zile stalled project ambao ni pesa za watozwa ushuru. Wananchi wa Kenya walitozwa ushuru kufanya hizo projects zika stall huo muda wote, na walokula pesa za wananchi will be brought to book, na kama kuna sheria ya wafanya waweze kubeba misalaba yao kisha wajitayarishe pale waliko. Hii jengo kubaki jinsi ambavyo liko inaonyesha that there was poor coordination between various institutions ambazo ziko charged na oversighting na supervising government projects, and that's why pia hizo tunataka kutumia ripoti yetu kuonyesha the weaknesses within these particular institutions that Kenyans entrusted them with the supervision and implementation and evaluation of government projects. Joyce Malit, japuonj skul primar Masia Pay e kaunti Narok manyocha picha ne olandore mbui gikone wuok mar wuoye wi chuny mengo e chwalo kony ne jopuonjre go. Okone japuonjre mane okonyo e twang'o lawe mar skul ni kod midhiero mathoth ok uniform kende. Bedo ni chiwore mar bedo janyuol kopogore kod japuonjne en gino mosemiyo jopuonjre mathoth obedo machiegni kode. Gavana ma Nairobi ma chon Mike Mbuvi Sonko ne ochiwore mar oro ne japuonjre no uniform kod wuoche manyien mar skul. Madam Joyce kila wakati anakuwa na uzi na sindano kwenye mkoba wake mdogo. Akaniambia lete huyo mtoto. Akaniambia nitafute leso. Nilikuwa na leso yangu shuka, nikachukua hiyo shuka yangu nikamfunga huyo mtoto. Ni mtoto ambaye amekuwa na challenges mingi. Ni mtoto anakaa na wazazi babu na nyanya. Wazazi wako mbali sana upande wa Loita. Sasa huko hangeweza kupata shule kwa sababu shule ziko mbali. Akaja kukaa na babu yake na nyanya yake ili waweze kupata elimu. Mtoto amekuwa na challenge.